Murenyi kwara mugiro kama na nyakum kitera mugi TV kaone wang sai chindu mara ngich welo wantiere kae ndigi Wilson Ochuka jaka buoch kobita kaka jaloko marwa bange buch jopiny wabro go mbaka gi welo modhian mabro bedo e studio ka Honorable Jared Okello el jod bura Manyando to gi Willis Otieno meno kil weche mag NGCDF osekela chiedh nade mathoth e pacho ka jatend migawo mar omenda John Badi kawuono ne ntiere od bura kendo nosingo ni achiedh nade osebedo nikech gope ma Kenya chulo to kata kamano nowacho ni bilion 7 mar omenda mar NGCDF idhi chor ne jo od bura kata kamano nitie joma wacho ni NGCDF onogono en ataro mar chik to onego bed kata gi jo od bura gogo nonego duoke mane county mane mbaka mobro goyo gi wendo modhial mobro bedo e studio ka endi nyoro ben wago mbaka ilan wadu winjo ka chikin ni are de kautiel no ne kaka nyalo yudowa ni to NGCDF ni ogole koso weya kanyo an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga to nyakachi dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien ma wan go jogo mwase confirm aparo ni nuwa wacho chin kanyo ne gin dhano apaga bich koro gi santo romo dhano chini apago chiko. Sirikand County ma Kisumo golo milome ne jopiny e wi landruok mar nyaldiema ka sani ji 8 pod ithiedho e stal. I don't want to commit with money that has not come. The moment I get that money, Honorable Wamboka, there is through the speaker, there is no reason why I cannot even do much more than you have not asked for. Jatend migawo mar omenda ochopo e nyim jood bura kendo lando ni sirikal ochwalo siling bilion 7 ne aguch NGCDF ma jood bura osebedo ka bandho. Niang kama napidho eka 13. Men lal maduong' mo donjona kaka ng'ama youth yudo yor pesa oken yo mayot. Jopur magod jope e Ilambwe Ward oyudo lal bang' oula mapek ywero cham e puothegi. Ero kamano chaka ni weche manyien kae ni jatend piny Kenya William Ruto wuok mager kod jok machano rocho ratich jopuonjre matindo e sikunde. Ruto kone jonyuol jopuonj kod jotelo ni kod ting' mar rito nyithindo kendo siemo josiasa mageto donjore kod tije jopuonjgo. Ruto ne oloso e kinde nyasi manobagi e kar jot mare ma Nakuru madhialo tuke mag drama. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Ekinde nyasi mar dhialo tuke mag drama mawang'ne mane otelie kod jatend piny William Ruto boma maduong' Nakuru. Ka mane jatend piny oyudo thuolo mar nyudo e lo mane seneta ma Kakamega Cleophas Malala kod josiasa mamoko Ruto okoni ok noyie mondo josiasa donjre kod tije jopuonj e kaka yoro bedo nyang'ande e kendo cholo mana dwach gi owuon mag siasa e kendo Ruto okoni josiasa obed gi chien. Some politicians here that heard that there were promotions of teachers because of arts. They also wanted to come and participate. But I want to tell them it is only limited to teachers. The promotion is only limited to teachers. It doesn't go to politicians. Politicians utakutana nao huko nje. Jatend piny mane loso mager bende osiemo ji man kod miluma mar rocho ratich jopuonjre matinde sikul e yor getogi e tuk baba gi mama. As leaders, as parents, as teachers, we must also protect our children from pedophiles and drug peddlers and predators who want to corrupt our children. Serikal ekoro jiwo jopuonj, jonyuol, kanyakla kod jotelo mar chiwo lwasi makare ne nyithindo e kendo chiwo arita ne jopuonjre ok gitiyo kod joma tindo rietha. We must say no to people who want to corrupt our children with negative ethnicity and negative politics. Your Excellency, we promise you that we will not drop the ball as we carefully and methodically implement the competency-based education. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto nyiso josiasa, jofuambo kod oganda jo Kenya mondo tegre gi tim mar donjore gi tije jolweny mapacho ka endi. Jatend piny mane wuoye kar tiegruok mar jolweny mar Lanet mani Nakuru osingo chung motegno e neno ni ratich jolweny
omi luor. Migawo mar jolweny osebed ka imenyo gi jopiny kod josiasa bang' ka jatend jolweny Charles Kariri ne osiemo jogo maketo liet ne jatend piny ni mondo wuog oko e apisi tok chik. Penjo bende ne osebedo ewi ripot manyocha sirikal ogolo manyiso gima ne okelo masira mar ndege mane onego mane en jatend jolweny Francis Ogola. In the Horn of Africa, peace remains both a mission and a mandate. Security today transcends national borders. It demands regional and international cooperation. We must therefore remain vigilant, coordinated, and resolute. Our collective security is only as strong as the weakest link, and where there is no weak link, there is no vulnerability. I thank the Kenya Defence Forces for their unwavering commitment to this vision. Through loyalty, discipline, and professionalism, they have safeguarded our communities, affirming Kenya as a sanctuary of peaceful coexistence. These values must resonate across all sectors so that together we can defeat terrorism, resist division, and secure a future anchored in unity, tolerance, and resilience. Kwa kanyo ni moko kuom jolony mag oganda Luo mong'ere kaka Ramogi Professional Caucus oseyo gavana ma Siaya James Orengo kuom kwedo sirikal manywanda e kind ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto. Jolony go oseyo weche manyocha Orengo wacho e kinde nyasi mar ik mar jarit Raila Odinga George Oduor e kaunti ma Siaya, kendo gidwaro ni okawne okwang' ng'uono. Waseneno nyithindo mang'eny, nyaka nyithindo matindo be pendo giri katho e struggle morengo dwadwoko waino. Koro sani ok wanyal dok e lwenyno. Wanuoyo norengo ni, Orengo to ng'a? Raila emwang'eyo. Let Raila lead the people to the next session. Jaluono gongero kawacho ni turonge asara. Meaning the intelligence is measured by the ability of someone to change. Omiyo onge richo kata sani mondo gavana marwa odok piny mondo one kaka onyalo tiyo gi chenro manitie sani, the cooperation ma wan godo between Kenya Kwanza and ODM as a party. Siaya County giwegi bro neno gima gitimogo. Ginyalo timo gimiluongo ni sense motion. Ka gineno ni nitiere embarrassment kata kuodo wich mokelnegi gi governor, ginyalo decide, ginyalo yiero gin giwegi mondo mi gikela sense motion against governor margi. To kabe gineno ni nitiere gross misconduct ma samoro James Agribobo Orengo osebedo katimo, dipo nono ka giyiero ni ber mondo mi gitim impeachment, mano ok marwa, mano yiero margi. Jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi osingo neno ni gwenge duto maonge sitima e kaunti ma Migori kod Kenya mangima otudi kod sitima. Wandayi ne owuoye chenro mar pidho yien e gweng' ma Midida mani Uriri, kendo wacho ni sirikal oseketo omenda maromo siling bilion 1.6 mar tudo sitima e kaunti ma Migori. Jafwambo marwa George Juma ni kod ler mar wachni. Singo mogol kod jatend migawono mar teko Opiyo Wandayi obiro e kindeno mamoko kuom jotelo e kaunti ma Migori ywak ni gwenge mathoth e kaunti ma Migori pok otud kod sitima. Kar chung' bon maur achiel kuom gwengego e kaunti ma Migori ma pod oganda ywago nok mar sitima. Jolbro Mauri mak nyamita moriko ne wuoyo e nyasi mar pidho yien e sabkono ma Uriri, nyasi mane ochope kod jatend migawono mar teko Opiyo Wandayi, gavana ma Migori Ocheleako kod jotelo mamoko ne wan e gwenge mathoth kaachiel kod sikunde pok otud kod sitima. Our people of City Bay never seen electricity. In this ward, which is the second largest in my constituency, about 80% of the population do not have electricity connectivity. I have about 36 schools, which is classified under, what you would call public institutions that have no electricity connectivity. Jatend migawono mar teko Opiyo Wandayi kata kamano ne wanegi keto maino mar keyo sitima e kaunti ma Migori kod gwenge duto e Kenya mangima. Migori kaendi, if I may say again, as the Ministry of Energy and Petroleum,
we have allocated in this financial year some 1.6 billion shillings. 50 years after independence, unapata mtu hapa ana stima. Unapata vituo vya umma havina stima. Wandai wacho ni piny owacho bende osiketo omenda tenge ma idhi medgo gero dag stima no mar gogo. We have secured a funding to the tune of 5 billion Kenya shillings to upgrade Gogo power plant from the current 2 megawatts to 8.6 megawatts. That will go a long way in ensuring that the current shortage of power in this region is addressed with finality. Gavana ma Migori Ochilako bende ne ochopo nyasino to ne opuoyo piny Kenya William Ruto kuom chenro mag dongruok ma opogore opogore ma osekelo e kaunti ma Migori. Ochilo wacho ni limbe mane gitimo kaka telogo moyier e kaunti ma Migori ne jatend piny Kenya William Ruto juma mokalo osenyago lemo. Ni broad-based ni ok biwe kamoro ka kamoro chien. Jatend migawo mar teko Opiyo Wandayi, gavana ma Migori Ochiliako kod jotelo moko e kaunti ma Migori mane ochopo e nyasini mar pidho yien ne odhi nyime kod siro riwruok mantie kind oganda mar ODM Raila Amolo Odinga kod jatend piny Kenya William Ruto. It is very rare to have a president like William Ruto. Onge apology e bede sirikand ni. Mind the right marwa. One of the rights muango in bede sirikand ni. The formula to bring people together after divisive elections, after doubtful elections, has never been found. This is the first time. Giwalruok machal kod mae osenyago kendo pod nyime kod nyago lemo e gwego mag Nyanza. Those who are saying that we must fight for our right, we want to tell you we are tired of fighting. We are not going to fight anymore for our right because it is a right. We should not fight for it. For those of us who still feel we are in the opposition forever, pole kwenu. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jotuo maromo 8 yudo thieth e osiptende e kaunti ma Kisumu bang' gamo tuo mar nyaldiema. Apisa ma ochung'ne rango ngima kod ler e kaunti ma Kisumu Dr. Frederick Oluoch oyango ni ji 8 go yudo thieth e sub kaunti ma Nyando ka jatuo achiel mane oyudo thieth e sub kaunti ma Muroni to oseyudo thieth ma odhi pacho. Okwayo oganda mondo oluw chike mag thiro landruok mar tuo no. Wasebedo gi dhano mang'eny ma wachichgo ni kamoro no bed gi tuo ni. Dhano mang'eny kabisa maromo 46 to imago jogo mwase confirm aparo ni nuwa wacho chien kanyo ne gin dhano 15 koro gi santo romo dhano chien 19 mago mopimi ma oyudi ni kod tuo ni but ni wasethiedhogi magi wuok koro masani nitie gi samo wuogo ni gin dhano 8 manitiere isolation ward kata gimiluongo ni cholera treatment center koro ei magi jomoko nodonjo kawuono jomoko nodonjo nyoro dhano mondo oger cho dhano bed kod chochegi kapo ni wayudi kionge cho to mano wayudi kidhi ataro mar chik mar ariyo chiemo ma iuse lak ndara kod chiemo miuse kibanda ne waseloro koro kik wayudi ne uso chiemo e bath ndara kata in korki ng'ado pineapple kata mananas kata maembe ne uso e bath ndara mago lwang'ni piye to lando tuo. Jatend migawo mar omenda John Mbadi ochopo e nyim od bura kendo yango ni gope ma piny Kenya chulo pinje maoko emomiyo sirikal ne olewo chwalo omenda mag NGCDF. To kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, Mbadi onyiso jo od bura ni migawo mare kawuono nogolo siling bilion 7 madhi agulu no. Gilony mar e weche mag omenda kod lep mamil kamor kich, jatend migawo mar omenda John Mbadi ne osoyo jo od bura e ofuko mare kendo tieko mirima margi ewi deko mar omenda mar NGCDF. E nyim od bura, Mbadi onyiso jo od bura ni gope ma korgi lach ma piny Kenya chulo pinje ma oko emane otucho bengi maduong' mar sirikal kendo weyo dero maduong' mar sirikal nono e dwe mar 1, dwe mar 2 kod dwe mar 3 higani, gino mane okelo deko e chwalo omenda mar NGCDF. The month of February, the month of March is usually, those are very difficult months for us at the National Treasury and the economy of Kenya as a whole. I want to explain to my colleagues that these are the months, first,
you must pay capitation to schools in the first term. And out of the total allocation which you gave for capitation to primary schools, JSS, and high school of 96 billion, 48 billion must be released in first term. The same month of January, Mr. Speaker, this is the time that you pay most of the loans, especially the loans which we took bilateral loan we took from China to pay for SGR. This is the month that we paid on 16th of January, 10.6 billion for foreign payments. The same January 17th, we paid another 59 billion. Badi bende onyisi jood bura mondo we medo chumbi ka oyango ni kuom dweche adek go migawo mar omenda osechwalo bilion 7 odiochieng' ma kawuono ka bende osingo mar golo bilion 7 machielo e giko dweni. We have the intention to make sure that there is money released to NGCDF. I want to give a commitment that in the course of this April, we will give again another 7 billion. So that I am in this month, so that I cannot promise next week, because next week we are paying salaries. We must start paying salaries, but I will make sure that we release another 7 billion to the board, so that we only have 1 month in default. Jo od bura kata kamano orwako kisera mar mbadi kod chuny mool kamoko kuomgi dwaro mondo omigi bilion 21 ma ok bilion 7 kende. What we are expecting from you today is 21 billion. The bare minimum and take home as we speak is 21 billion. The minister has responded to our call. He has spoken to us candidly. And remember, as we push, the others pushing. As your speaker, I'll ensure that through our administration in Parliament, Minister, every single word you have said to the House will be fulfilled. And I want to encourage you also, as you have said, that you'll send 7 billion on or before 29th, but if it's earlier, the better, if things work well. Ewi weche mane owach kod jakom komiti mar od bura mochung'ne loso budget machon Ndindi Nyoro ni piny Kenya nyalo rem chulo gope mage. Badi ne ochayo weche makamago kaka mila mag nyithindo ka olero ni piny Kenya ok nyal rem chulo gope mage. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Bas wadhi hiyo moro machuok kudogo bang' daka matin taneno koseorote magu ka en 2-3-6-9 wang'iyane kanyalo somo moko. Ramogi TV ma Barak Ndama wuod wath ong'er kadem nageno ni riyo maber Ruoth Nyasaye mondo duogi okonywa yawa wuoro piny. Mosna baba na Joseph Ndama ka en wath ong'er gi Honorable Mark Nyamita. Ramogi TV luwo professionals goto ng'agiri momiyo mandate orengo nyaka wuo okiwacho nyingi to mane kakiwacho. Ramogi ma indio Chuka Derrick Ochieng nyakwaro jino kawuok Chemelil Goliago village awuoro kama Kenya ochomo jopiny thagore onge sama gin gi kwe. And we are very glad ni performance moro be mar mama wacho ni mosna mama Nyakobura gi brother na Victor Chuka gi jaode mano mama Wendi ka gin Embakasi camp. Amoso be Ruth Ogola Ochuka ma indio Chuka Derrick kawuok Chemelil Goliago village to wacho ni NGCDF onego ter ne governors nikech nitie kaka jood bura moko okotiyo kode maber gimiye ji eng'eruok. Ero kamano maendi machielo kendo maendi ombija kaka pile Ramogi ler kendo waneno habari ka wan Odili Gardens Kisumo. Aoro mos ne jotendwa kumoting'o Honorable Rose Nyamunga, Honorable Ron MP Kisumu Central kod Governor Nyong'o and John Onyango from Witty Foundation CBO. Ero kamana dire aneno kama matiero ben tiri kaende Baba Twins maro jinyo wachone ano kane rach maro rengo nkeche Kenya kaendi ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mare mar chung kendo wacho wach machiko yiego. Ero kamana ahinya aneno kaendi makamu bende wacho ni Trevor Wandai is the man to watch in 2032. Ero kamano makamu ombija taya wamor kaka Ramogi kelo no lendo maler wakwayo kuom wakwayo kwe kendo wan gi kuyo kuom wito jaduong' Thomas Oloche e dala mar Seme namba Lwala. Nyasaye mondo mi wahocho makende
wan kae gi Boss Wuod Nyaseme gi Nyamagara an Nairobi Makadara ka erokamano ahinya. Wadhi yueyo bang' dakika matin waduogo, kik idhi mabor ahinya. Ingia patapata.com sahi and pata the best gaming experience in town. Enjoy the games and pata big wins instantly. Luku ni mpya, site iko smooth. Hakuna kusumbuka. Patapata. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo magoyo witado makare. Yud offers mawan godo ka ichulo atamalo 40, iyud mwandu molosi chieng'no. Yue mos dala ka wakelo ni nono maonge chudo nyaka e dhot. Gochnwa e 07222 638 838. Tim order kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka lu. Solo mitena chaka duogo kendo Nigi niringe remba chaka duogo kendo Ayo Solo mitena chaka duogo Amosa utejo kanyanam, an nyinga en Dickens Derrick. Mondo mi yud wenda marwa parie manene kaka sikiza tune mari, idio mana *812 *784#. Parie ni Ramogi TV e od jotumbe duto. Moko na bedo gi chak mang'eny mok anyal uso. In kode kata mana 15 liters mudong' ma gimi dwa timo go. Koro ne chuno ni moro madong' ni nyaka wang'iye yo moro mwanyalo ketego mwanyalo dak aming. Emomiyo ne odonje value addition mar mala. Warwako kendo e chenro maro marang'ich welo ni moko kuom jopur e gweng' magod Jope Ilambwe Ward kar chung' od bura ma Suba North kwano lal bang' oula ywero cham e puothegi kaluwore gi koth mapek mosebedo ka chwe. Giwacho ni yawo mane ni e gweng'no sani koro dinore kendo ok nyal kano pi. Gino momiyo oula muomogi e kinde ma koth chwe mang'eny kendo ketho negi cham. Gikwayo migawo mar mochung' ne chenro mag pur e kaunti ma Homa Bay mondo oyie okonygi kaluwore gi lal maduong' ma giseyudo e masirano. Men lal maduong' mo donjona kaka ng'ama youth yudo yor pesa ok en yo mayot. To niang'o ginene maka a calculate loss adhi roughly 1.2 million. Mano mana tiyo godo. Tadieri mondo mi a recover pesa no sani ok nyalre. To puotha sani niang'o dhi te, man niang'o dhi nyaka River Lambwe mag kendo gidhi nyaka nam. Kamanya chaka yude kodhi manyien manyalo replace go puodho nikech kae mana olo nyaka gope ka mondo mi alos puodho no mondo mi ka gidhi maber tanya yudo pesa mamalong'o. To anyalo gombo ni mondo mi ka serikal nyalo wuok nwa oko mondo mi oketnwa pigni nikech wantie gi yawo moro moduong' mbele kuchi yawo luongo ni yawo Magoria. Pino agombo ni mondo ka ber donjnwa yawo Magoria mondo at least nyalo duoke matin. Ka koth nochwe nyocha moyoro niang' mane wapidho te modhigo nyaka ora Lambwe. Ok en gima ber jokama kata kung'iyo ka youth tiyo matek kendo chandore malich to koth timo gima chalo kod ma. Wakwayo mama county gi jalupne Oyugi Magwanga mondo gi kaka ginyalo konyowa e yoni. Apisas mag okwach kich e kaunti ma Kajiado koro timo nonro e wi miyo moro ma ne ogo gi kidi bang'e to nyoroch ratiche mochwe onege. Kaka jofwambo marwa Efi Nyakidi lero, wede nduko dwaro mondo mi serikal otim nonro kendo maka chije manyalo bedo ni notimo timno. Pod en wach momako ganda gi buok, wirani en yo mane ma Agnes Nduku ma jahigni 56 nogo wiye gi kidi kendo roch ratiche monegi. Nonro ofwenyo ni tim makochni
Nyotimore kine manduku nyodhi ot to kuo kar math moro e gwenge ma Annex County ma Kajiado. Mimi niliamka asubuhi nikasikia kwa plot watu wakisema kuna mama ameuliwa pale. Si nikakuja kuangalia, nimepata mama amelala, amevuliwa nguo zimefika hapa, hana chochote, ameripiwa, alikuwa amegongwa na mawe. Ameripiwa, ametolewa nguo zake za ndani, ameweka upande wa kushoto. Hii upande wa kushoto. Pata kichwa imebondeka katikati. So ni kama alikuwa amegongwa. Ilikuwa serious injury. Kaluwore gi joneno, nduku nyothuth nigi wuotho mar ni nyomer, chal manyo miye pek ma wuotho, nyaka kare mar dak kendo chune ka oyweyo e bath apaya moro. Kidini mapod nyontie kama masira no nyotimore, wachore ni ema nyogogo donduku. Na hili jambo limetusikitisha sana, hata tukiwa kama wakina mama. Ukimtuma mtoto dukani jioni, aswa awe ni wa kike ni wa kiume, tunakuwa na hofu kubwa na wasiwasi. Kwa hivyo tunaomba serikali tusaidie na tunaomba ulinzi wa kutosha. Na amefanyiwa kitendo ambao si kitendo kizuri. Mama kama huyo si mama ambaye unaweza fanyia kitendo kama hiyo. Wede nduku koro dwaro mondo mi piny owacho odonjre maneno ni oyudo ratiche. Gimedo bende ni noonge kod ywaruok mora mora gi ng'ata e gwenge go, kendo chal makama podo mako gi kod buok. Nasikia kuchungu kwa kawaida tu, lakini nile tutajua bado solution gani. Nimepokea kwa uchungu sana kwa sababu mamangu ni mtu mwenye hakuwa na mambo mingi na watu, hakuwa muongeaji sana. Ni mama mwenye alikuwa mpole sana. Sasa hata tumesitikika sana kupata hiyo, kuona venye ametendewa hicho kitendo chenye ametendewa. Kocho posani, ringre Agnes Nduku ni ekarkano ringre ma Kajiado Referral Hospital kirito chenro mar bero. Obila kata kamano, podhi nyime gi timo nonro maneno ni achije mitudo gi tim makochno omaki kendo kaunegi okang' mager. Efinya Kidi, Ramogi TV. Joked ne ratich oganda onyiso luoro mar jotend pinje mag Afrika ma ugwe thiro duond joma sayo sirikal kokalo e yore mag meko, sand kaachiel kod nek. Giyango ni pinje mag Afrika ma ugwe moting'o Kenya, Uganda kaachiel kod Tanzania osebedo ka keto obadho mathiro duond joma sayo sirikal. Cynthia Onyango miyo lero. Yuak mar kethruok ratich oganda e ugwe mar Afrika medo kelo kiondko, kendo joked ne ratich oganda koro nenore ma opiago koke gi neseyo sirikende matinende mag piny Kenya, Uganda kaachiel kod Tanzania. Mapinduzi ya Afrika. Joked ne ratich oganda gi ma osebedo ka yudo tiegruok e yore makare mag jiwo ratich oganda e boma ma Nairobi wacho ni pinje mag Afrika ma ugwe osebedo ka tiyo jogo maseyo sirikal kod athiratach, kendo jogo moringo pinjegi nikech buok ma giyudo e pinjego indiyo kendo iduoko e thuchegi. We are particularly disturbed by the emerging and illegal practices of cross-border deportations of dissidents and human rights defenders within East Africa. This practice directly contravenes the principle of non-refoulement, a cornerstone of international refugee law. Giwacho ni kata obedo ni doho mamalo mogik mar piny Uganda ne ogolo chik mar ni jopiny oyale doho mowinjore kodgi, tend Uganda pok ogolo buche manomak ne jopiny e doho mag jolweny. Giyango ni e piny Tanzania e bwo tend Samia Suluhu, joked ne ratich oganda ithoro buog ngimagi. Despite the Ugandan Supreme Court ruling for civilian cases not to be heard in military courts, most prisoners are still detained under military courts and their cases have not been transferred to civilian courts. In Tanzania, activists and opposition voices continue to operate in a climate of fear. Gichiwo ranyisi mar Laktar Keza Besigye mar piny Uganda, Tundu Lissu mar piny Tanzania, kaachiel kod joked sirikal ma Kenya tesre ma osebed ka imonjo kuom bedo gi paro ma obalo gi sirikal, ka koro dwaro margi en ni we thuolo jogo duto ma osemaki. Opposition figure Dr. Kizza Besigye was once again arrested on trumped-up charges. In Tanzania, opposition leader Tundu Antipas Lissu has been arrested for demanding reforms before elections. In Kenya, government critics continue to be attacked by those who operate clearly with protection of state security agencies. We demand the immediate and unconstitutional release of all political prisoners and detained opposition leaders. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Isi podo dag ki kuyo bang' wuod gi lal dweche 7 mosekalo e boma ma Nairobi ka.
Kaluwore gi anyuolano, Hesbon Ochoki mane tiyo gi kambi mar G4S e kar ohala ma Cabanas nolal Meru ka bang'e to nonro noyango ni simbe noduogo lor e kar dak ma Kware. Jafwambo marwa Anthony Achayo nigi ler mar wachni. Mae en gweng' ma Bogi Choncho ma yudore Bobasi e kaunti no ma Kisii. Kae warome gi anyuola Hesbon Ochoki kowuok manyo wuodgi ma jegni 27 ma pok oyang kama nitie nyaka nowuok dalagi kochiemo boma ma Nairobi kama nodhi manye tich. Lit ma min Hesbon nego bang' rem yudo wuode dweche 7 mosekalo ok nyal pim gi gimoro amora. Ka lewnigi ema min Hesbon odong' kaparogo wuode machogo. Nairobi natafuta pesa, ninalipa, anapata kibarua G4S. Kwa sababu sisi tunatembea Nairobi nzima. Hata picha hii tunaweka kila mahali. Tumuoni. Achiedh nade nochako makanyuola ni higa mokalo tarik 3 dwe mar 10 ka wuodgi norem chopo e kare mar tich kaka nosabedo kotimoga. Gari ya Ruto ntafanya namna gani? Simbarati nisaidie, mimi nakuomba nisaidie. Nisaidie haki, mimi nalia machozi. Ninalia haki. Ninatafuta miezi karibu 7 kuna mtoto yangu haki. Hata vitu zake hatujui bali penye ziko. Chua alikuwa ameama hiyo mwezi, hatukuwa tumejua bali penye alihamia. Sasa na waomba tu yeyote tu mwenye ako na statement yeyote tu atusaidie tukaweza kuridhika. Bang' mano, nonro yango ni simbe mar ong'we yamo noduogo lore kar dak ma Kware mayudore Mkuru kwa Njenga. Ka nyaka sani Hesbon pok oyudi kaka to bedo ni lipode osago e stesende obila mathoth mayudore boma ma Nairobi. Yeyote amepitia hapo, hata sisi tunashuhudia tu, wamefika mahali fulani, wamefika hapa, hatujapata jawabu. Hata sisi tumeshindwa njia gani ambayo tutatumia ili apatikane. Chini mtoto ambaye alikuwa anasoma lakini akakuja akapata kibarua. Chenro mar manyo Hesbon gi sani osabedo matek mokalo ka gimoro amora oseusi e siro safar ma kinde ka kinde e bomano ma Nairobi. Gie kindegi anyuola Hesbon pod odak ka nigi geno ni gibiro yudo wuodgi mosalal kuom dweche 7 mosekalo ka pod ngima. Ninatafuta miezi karibu 7 kuna mtoto. Anthony Achayo, Ramogi TV. Ononyo chamago ala ni jopur ni ankoro nyiso morgi ewi chenro mane opedhi e nyimgi kod Kenya Sugar Board kotenore kod chenro mar biro yiero jotelo. Magi ne giyango e kinde romo mane gibedo go kawuono e boma ma Kisumu kama giwacho ni wang' ni gidhi neno ni jatelo bibiro yier nyaka bed mana jopur. Bende gikwayo jokanyo mag board ni one ni yiero time odiochieng' achiel ne zones duto kaka keto ratiro kod adieri e yor luto ombulu. Yes, at an police just document, we will take it into consideration. This document, they may you put in representation, magi deserve, kendo they may yiero jogo mabro represent their voices, e weche mag pur niang, ma upogore kaka osebedo igni moko mokalo chien, ma pogo japur niang kod jal ma obiro tiyo ne wuon puodho e puodho is not easy. And jomwa dhi yiero gi, ng'eno teri kanyo because of japur tiang. Oko teri kanyo nikech you are rich, ni nigi pesa, ni ne you are able to buy, no. Wadwa japur yier kati yiero mana ng'ama wuotho gi tiende kago campaign. Be mana ng'ama wadwaro. To kendo nyaka wang'indo ng'ama yiero mo japur. Kendo the register list bar registers te wadwa ni mondo kaka wan jopur ka jomuchung jopur nyaka wadhi through mwangi magi gin ang'owa gin jopur. Gima ok wadwa ni ng'ato go kura e zone ma iluongo ni Nyando basin. Kae kosetieko go kura to odwa kawo kata piko kata mtoka to ringo dhi Kakamega ochako go kura, koa Kakamega ochako ringo dhi Busia go kura. Mane gima ok wadwar. Omiyo wabro temo gi yore te ni mondo yiero mondo bedo odiochieng' achiel. From here we will take it to the cabinet secretary for adoption formally, now that the stakeholders have given a go-ahead. The cabinet secretary will publish it for use in the elections. Duol matayo weche mag omenda ma ichulo bang' retire miluongo ni Retirement Benefits Authority wacho ni atamalo 74 mag jogo matiyo
onge kod kit keno mora mar retire. Kaluwore kod achiel kuom opisas mag duol no, jo Kenya maromo milion 7 emoikore ne retire kokale kungo. Kaka yo mar jiwo kungo ne retire, jagoro mongirore migao mar omenda Chris Kipto owacho ni piny owacho koro golo oko osuru ne omenda mag retire. To indicate that we have 1,032 pension funds in Kenya today, with membership of 7.2 accounts, but the active accounts are 4.5 million. If you translate this to the labor force, we have a labor force of about 28 million and an unemployed population of 19 million, but the only people who are saving for retirement are in the space of 4 million or thereabout, actively. And these are the reforms that we managed to have last year. One is that all pension payments are now exempt from taxation. This is both monthly pensions, whether they are lump sum or gratuity. Isn't that progress? Because by exempting you, it means you have 30% additional income to you. Number two is that contribution to a post-retirement medical fund is now tax-free, subject to a limit of 15,000 shillings per month. So you can get into a medical fund. If you want to contribute to a pension, contribute to a pension scheme, we have now raised it from 20,000 to 30,000 shillings per month, or 240,000 shillings per year to 360,000 per year. Riwruok mar weg matatu pacho kaendi dwaro derepe mondo luw chike mag apaya ahinya e kinde ma ji dhi e Pasaka. Jatend riwruogno Albert Karagacha owacho ni gidhi neno ni geche ting'o jowuoth ma ok omedo nengo mar wuoth, ka gidwaro ni jowuoth ogo ripot mar joma ketho chike mag apaya. Kamano bende ne duol mar NTSA e tudruok kodgi bende nodhi chwalo tiegruok ne jokanyo e sekta mar wuoth e wi luwo chike mag apaya. The issue of road safety, we've talked to our passengers, we've talked to our conductors, our drivers, and even our SACCOs. We've told our drivers to be very careful on the roads, to make sure that they drive carefully, and we are urging the passengers wherever they are to make sure that if they see any overspeeding, they must report to any nearest police station, and they must even take the pictures, because as the association, we want to take care of our passengers going forward. Wacha kwa di yomoro machuok tano kuuro ote marui mwere Trevor ma Martin no chieng lago ka wuok Rwea. Aneno Ramogi TV makare kan gi mama na nyalago. Hayo maber mar Pasaka Trevor, erokamano ahinya Martin. Erokamano imbe ibed gi hayo maber mar Pasaka mabiro ni. Amoso jo Ramogi duto ma Caroline Akinyi mowuok Dede. Erokamano ahinya Caroline. Ramogi TV marwok nen kuom juma achiel koro. Wabro loso wach, naneno ka nitiere ywak moro matin. Ramogi TV nitiere kama ok onene maber, wabro loso wach. Ramogi ler kendo news choponwa e wang' saa. Mrisho kawuok Kobura Ward. Erokamano ahinya. An Mama Morgan kan Nyakwere. Aneno Ramogi TV losnoru signal mar Homa Bay kaendi orach. Erokamano. Aneno ywak mar signal no wasewinjo. Wabro lose mama kik idhi mabor ahinya. Greetings Trevor, ma obila shemo tho mar DCI. Wacho na luwo news kenda mor. Miyo ma obambi no onegi malet mathoth. Timbe makamago dwaro nonro makare kendo miyo mosenindo mondo yud ratiche. Sirikal EAC to en adiere ni girocho ratich jok maketo sirikal tesre. Mae nyaka koro rum kaluwore gi lony kod chike mantiere. Mano obila shemo tho mar DCI. Erokamano ahinya. Wadhi yueyo mara matin, waduogo bang' dakika matin. Marubani
wanashinda pesa fiti in seconds on Aviator ya Shabiki.com. Naitwa Elijo Dhiambakumu toka sehemu ya Migori. Kazi yenye nafanya ni kazi ya kupaka rangi. Shabiki nimejua wakati niliona kwa TV. Sasa vile niliona watu wakiendelea kushinda, nami pia nikakuwa na hiyo interest ya kucheza. Sijai shinda pesa kubwa kama hii. Hii pesa kidogo nitafanyia biashara na kidogo naweza fanyia kazi ya kulima, kwa sababu kule nyumbani sana sana tunafanya kazi ya kilimo. Mtu asikufe moyo, acheze tu, labda kesho itakuwa yeye. Win millions in seconds. Cheza Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Jite, neno mich kod loch. Kata kamano, ok ginyalo tugo kapok tugo chakore. Ne mit mapoto ma ok nyalo pingi, kendo mit teko, kendo miyo itimo kinda. Math mar Steam Energy Drink. Nikai kodi kinde duto. Kata kapok ichako tugo. Power up, game on. Rojeno chama tuke ni team Kenya jotugo manyiri maigi ni piny mar 17 Junior Starlets dhi nyime gi timo ikruok margi motelo ne rakore gi team mar Cameroon. Junior Starlets e bwo kocha Mildred Cheche biro rakore gi team mar Cameroon chieng' Jumapil e tielo mokwongo mag tuke manyo tiko tuke mag pinje mangima. Tugono mar round mar 3 ma ochan e alap ma Nyayo biro bedo tielo mokwongo kapok Junior Starlets tugo tielo mar 2 Cameroon. Joloch e kind Kenya gi Cameroon biro ngado tiko mag tuke pinje mangima. Backpedal, forward. Forward, backward. Tulienda kucheza Morocco, ilipiga Cameroon. So na sisi tulienda game ya kwanza tukadraw nao 1-1, game ya pili tukawafunga 2-0. So tuko na matumaini tunaweza piga Cameroon because Morocco walifunga Cameroon. Na venye tumeweka hizi ma friendly at least zimetusaidia juu venye tulicheza na Morocco hatukuogopa juu tulikuwa tumecheza World Cup na teams kama England na tuka build confidence. Is the way they know that Cameroon is not an easy team, but as Junior Starlets we are ready to face them with strong confidence and also strong belief as the people who had already gone to the World Cup. Bas mane kama we chenro maromara ng'ich welo tanno ka ote marupo donjo ka uimore Mamin Trevor mar Kisumo. Ayudi maler akwayo hayo maber mar Pasaka ne fans mag Ramogi TV. Min Trevor mos na Trevor kanyero kama na nyara Ramogi TV majane to huko maro pasi Migori. Trevor neno Ramogi TV yo makare ro kama na enya odi kuruma kama lo chenro mar ang'ich welo ka ntire ka ndi Wilson Ochuka jaka boch kobita kaka jaloko maro kanya sayo yie to bro do kendo sadek mondo go mbaka e buch jopiny wach mar NGCDF ne mondo winje pachi ni to onego bedi kosoyo. Jatend migao mar ohala kata mar omenda miluongo ni John Badi wacho ni oseoro siling bilion 7. Tire jo od bura wacho ni onego bed bilion 21. Tire jomoko mabe wacho ni NGCDF no onego gole choth. Koro mage mbaka mongno go e buch jopiny. An kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakachi dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa. Wanere sadek.